Kendo nyakwar Mgajwang' e chenro ni mar migago erokamano kuom medo kete mana ka. Atere nyaka e kaunti ma Homa Bay kama jaod bura ma kaunti ma Homa Bay Joyce Osogo Bensuda koro dwa ni obila e kaunti no ojiw yore mag arita kwe kor gwenge mar thiro timbe mag maundu kod njore mosebedo ka inene e kaunti no ma Homa Bay. Bensuda okoni tend arita kwe ma Homa Bay mondo oket okenge makare mar duoko chien timbe mag maundu ma osebedo ka inene e kaunti no. Okwedo mokalo timbe mag maundu mosebedo ka inene e kaunti no ahinya e kind jolupo matiyo gi nam Lolwe e kaunti ma Homa Bay ka jolupo laro kiew mag lupo. Gino mowacho ni ok onego bed ni dhi nyime e dho wedhe mantiere e kaunti no. Bende okwayo jonyuol kod jorit nyithindo mondo oket arita makare ne nyithindgi ahinya to mago manyiri mar geng'ogi kik gidonj e obadho moko mago manyalo hinyo ngimagi. Kendwa wawegi. Nam gin chwech mag Nyasaye. Wawe betore kendwa wawegi ni bichni ok mara, bichni mara. Waket winjruok, waket policies mag beach management. Ka jo BMU bedo kanyakla, kato giketo chenro maber mogandawa ok ogwandore, ogandawa ok onegore, kasto wabedo kod kwe mar loko ohala. Nikech kinegowa e mpaka mar Uganda, wan ok owinjo bed ni wachak wanegore ka, to kucho be wadwaro ni mondo arita kwe mondo obedie. Omiyo akwa jolupo duto te, rech en chiemo mamit, rech en chiemo manyangafu, kik waket remo mondo ochwer e nambe magwa. Nyithindwa nyaka bed ready ni gitamore weche mag sexual abuse, nikech e sama chalo kama ema ibiro winjo kondhi nyathi moro kane dok ot gotieno, ibiro winjo ka nyithindo moko gidhi kuonde ma ok dwargi mondo gibede. Weche machalo kamano atamora kaka jatelo, atamora kaka ng'ama miyo.